Especially in Africa. And so by leveraging these partnerships with Hello Tractor, we're able to bring access to productive assets for smallholder farmers. Mae en higa mar 7 nyaka ne chak kit somo manyien mar CBC. Kata odoko ne achiedh nade pod thoth japuonj Pius Mungai mar sikund primar ma Dandora kelo yot e kit somo kotiyo gi miel kod wende kopuonjo. Japuonj Pius notero lony mare mar puonjo kokalo e miel koluwo kotiyo gi yor mbui. Japuonj maduong' mar sikund primar ma Dandora Jane Mwaura bende omor gi kit puonj mar Pius no ka kit miel mare oywayo ji mathoth e mbui mare moting'o nyaka kambi mar View Travel. Kambi mar View Travel koro singo mar tere e yweyo mar ndalo 3 kadho adhi nam chumbi Mombasa. Hivyo nikiingia pale naingia katika ile level ya watoto, na nikiwa katika lile somo nafunza huwa tu nasikia tu nyimbo zinatiririka katika moyo wangu. Nyimbo inachangia kuelewa zaidi, manake kuna ule uzoefu. Wanapoimba hizo nyimbo na kufurahi, kuna ile repetition na wanaweza kukumbuka haswa wakati wa mtihani. Walimu wengi sana katika nchi ya Kenya haswa wamekuwa wakinipigia simu kuniipa hongera sababu ya zile techniques natumia katika nyimbo, na natumaini pia wao. Wengine wananiambia hata nyimbo zangu wanatumia katika shule zao, na ninafurahi sana. Sio kama kitambo, watoto wanafunzi walikuwa wanaogopa walimu. Siku hizi hakuna mambo ya kuchapwa, hizo mambo ya viboko. So at least you find the pupils are very free with the teachers, and that one makes them to run well. Manake kusema Father's Day tukuje tumtunuku ndio aweze kupatia motisha kina baba wengine, na pia kwa kazi yake nzuri ambayo anafanya hapa shuleni, ambapo anafanya wale watoto wapende shule na wakuwe katika shule wakati wote, ili kuja katika somo lake na kulisoma kwa jinsi anavyojua ya densi.